mag siasa ni jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni okone jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ni owe wuondo jo Kenya ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta oseng'wonone kotenore kod weche mane gi Gachagua wacho kuome e kinde yiero mokalo. Kioni olero ni onge twak mosebedo e kind Gachagua kod Uhuru Kenyatta mar kuaruok ng'wono. Kioni bende omedo ni midhiero mag thicho Gachagua e opisi obiro kaluwore kod gik mane otimo ne jotelo mowuok e masawa mar Kenya. To kata kamano olero ni onge kwan jood bura mabiro yudore mar gole oko. There are no numbers to impeach either Ruto himself or Gachagua in parliament. There will be those who will be saying yes, there are those who will be saying no, and there are many others who will abstain. Ruto understands this from the beginning, that he does not have numbers to impeach Gachagua. And I can also tell you that ukisikia mtu yote anatembea Kenya hii akisema ati ameomba msamaha na amesamehewa, ujue hata yeye ni mtu ya kipindi. Uhuru has not met any of them, I can tell you here. And he has not held discussions on, was there, walimuuliza wakienda kututusi. Kwa nini wanaenda kumuuliza wakifikiria matusi imekwisha? So don't drag people's names kwa vipindi yenyu.